Kwasia nyakoro Mgajwang' wateri nyaka e kaunti ya Mombasa, kama rawere mantiere kod talanta mopogore opogore Mombasa koro kwayo tend kaunti mondo mi ombek moko kuom chike mosebedo kathiro chenro mag dwaro dongore. Gikoni kaunti ma Mombasa osebedo ka chuno gi chulo omwom eka yienegi goyo pichni mag kuonde malombo wang' mondo mi giti godo e thumbe kaachiel kod tuke ma giloso. Mahmud Nur motelo ne kar bero mich mag rawere midendo ni Swahili Port koni rawere onego we thuolo mar tiyo gi mich mekgi kendo ginyis e kaunti ma Mombasa kod alwora mage kaka yo achiel mar lombo welo. Ne giloso nyasi ma okelo rowere kanyakla mar tiegogi e moko kuom chike monego giluw mar neno ni gidongore kaluwore gi talanta ma gigogo. Na mwelekeo unaanza kwa kutunga sheria ambazo zinaweza kumsaidia huyu msanii. Kitambo ilikuwa ukienda mahali wataka kupiga simu picha mapembeni ama video mapembeni ama kule Fort Jesus ama wapi, unakuja unafuatwa na watu ambayo wanataka ulipe pesa, na hizi imekuwa ni njia moja ya kufanya vijana wengi wanaogopa kwenda kufanya hizi sanaa zao. So nafikiri ni muhimu tuanze mijadala ili ile wakati wa watu walikuwa wana wasiwasi na mambo ya ugaidi, tuangalie ni vipi tuta balance ili bado tuwe na security but pia turuhusu Wakenya na watalii wauze nchi zetu kwa kupitia ile njia ya filamu. Muda mrefu sekta ya sanaa imekuwa inaendeshwa bila kuwa na sheria, imeendeshwa bila kuwa na vipengele ambavyo vinaweza kuwasaidia wanasanaa kuweza kupata kile ambacho ni chao kutokana na waajiri ambao wanawaajiri ama hata kutokana na yale ambao wanafanya. We'll take them through what should you be looking at in a contract, how do you protect yourself in a contract that you're given, and then we will also tell them these are your regulators. If you want to look more organized, more professional, get a certain license or register your copyright with Kenya Copyrights Board. Wewe fanya art yako vile unaifanya, jiamini, ndo tukuamini pia, utu prove us.